kweth machalo kamae. Yes. So penjo moro asebedo ka penjre ni Kenya wani in the whole of Africa emantie Gen Z. Nkech ka en an issue about generation ma is forefront ma nyalo wacho gima ginyalo wacho, then gini de beni timre all Africa, all over the world. Gen Z gi are always protesting. But oken kamano. Gimomi oken kamano nkech ntie jok makao advantage mar ability mar these young people to express themselves. And these are the lobby groups and the politicians. They take advantage of those scenarios. In case kingyo generation ma Gen Z ka, ntie Gen Z mabeyo ma tiyo, ma committee to tiyo mabeyo. To ntie group moro ma okti, to koro they are easily swayed, they are easily influenced. Gimo wach ne gisto long ni omigi pesa moro matino koni dhi uro e street ka to gidhi e street. Politician moro miyo gigi moro matino koni wachuru kama to giwacho kama. Nyaka nyithiwa be obed kong'eyo ni ntie law, ntie order ma nyaka waluw. Gima giwacho adier, youth employment is a big issue. Youth employment is a big issue. But onge kaka wabobedo create employment, onge kaka new investor bobiro ka market kambi maduong mar manufacturing kaji gore Kenya ka. Koro nyaka wangi. Koro even the young people madwaro tich nyaka ginge ni protest is a way of expressing yourself, which is allowed in the constitution. The other nyime protest kisetieko te dhi ot imany a space for dialogue. Koro daher ni kata kanisa wa odonje mondo o guide these young people. Man is the biggest problem one go ka. These young people need to be guided. One jodongo mondo wa guide nyithiwa.